E budget manyoro nosom bilion 656.7 ne omi sekta mang'iyo jiwo kendo bero ngima Uganda. Omenda mar keto mise motegno mag jiwo chenro masiro ngima Uganda jo Kenya, kamotiyo omenda ne nyithi kiye, jomong'ol, chenro mag hola ne grube mopogore pachoka, kind chenro mamoko. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E sekta ni piny owacho, ng'iyo mar rito joma ngimagi ng'awo pachoka makanyakla oketne bilion 31.3. Omenda gi opog kamae. Chwalo omenda ne joma ikgi oniang' oketne gi bilion 18.6. Omenda ne nyithi kiye kod mago mang'awo oketne gi bilion 7.9. Omenda mar geng'o gayo kech oketne bilion 1.5. Kamano bende, chwalo omenda ne joma ni kod ng'ol oketne gi bilion 1.2. Basari mawuok kuom jatend piny ne nyithi kiye oketne milion 400. Bad migawo mang'iyo ngima nyithindo mong'ere kaka Child Welfare Society of Kenya omi milion 815, ka bad migawo mang'iyo joma nigi ng'ol omi milion 600. E kidieny mar chwalo ratiro marom mag dongruoge, duoko kech chien, siro mine kod rowere omi bilion 89.5, kuma siro rowere kokalo Youth Empowerment Program omi bilion 1.1, National Youth Service omi bilion 10.4, chenro ma National Youth Opportunity Towards Achievement omi bilion 2.7, aguch omenda ne rowere Youth Enterprise Fund oyudo milion 200, Center for Entrepreneurship oyudo milion 162.5, Uwezo Fund omi milion 200, ka centers mag jiwo rowere bende omi milion 230. Gikone, aguch siro mine mar Uwezo Fund oyudo milion 182.8. Kamano bende, e okang' mar duoko jiwo bego marom e dongruok kendo duoko chien chan, aguch CDF omi bilion 63. Mano macholo dongruok marom e counties ma pachoka kata Equalization Fund oyudo bilion 8, kamano mar Apis Women Rep kata NGAF oyudo bilion 3.5. Gin omenda ma jopiny rito ng'iyo ka gitimo tije madwarore ka yok osebedo e wi nok mar omenda e moko kuom sectors gi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.